godo achijno. Ogai mar jotend migepe Musalia Mudavadi bende kwedo mokalo dhok mayande jotelo moko mag siasa e thur kane otiyogo kama ne giwacho ni gin gadier ni yiero mabiro ba 2027 ok bibedo mana man thuolo kendo ma huyanga. Moko kuom jotelo mabende siro lwedo jatend piny William Ruto, moko kuom osebedo ka go agoga giwacho ni gin gadieri mar biro bedo e telo kendo tielo mar ariyo ka giwacho ni yiero gibiro timo Ruto manyalore mane jatend piny ok oyombe yiero no. Kane oloso Malava mar kaunti ma Kakamega, Mudavadi kata kamano ne okwedo wechego ka bende olero ni mago gin yore mag keto e tem chenro mar yiero mabende onego bed ni timore e yo man thuolo kaka chik dwaro. Waheshimiwa wako hapa. If anybody stands on the platform na lete sarakasi ya kusema ati hata kama ni kuiba tutaiba, mtoe huyo mtu kwa platform kwa sababu anapeana jina mbaya kabisa. We don't want this kind of nonsense. That is cheap politics. Wewe kama ni wa Kenya Kwanza, if you believe in Ruto, don't talk about Ruto stealing votes. Talk about Ruto winning votes. This is the message we should send to our people. Kwa sababu tunazungumza kama sisi ni watoto. Unasimama hapa, you're talking to serious people, international media, local media, the church and everybody. Alafu nasema ati hata kama ni kuiba tutaiba. Ne bende Oseo mokalo mane jalup jatend piny Rigathi Gachagua ka bende wach ni jatelo mosebedo ka luorore ka wacho weche bende pogo Uganda kolore ga kweda kata lai mag dhoudi tim ma wacho ni ok ber kata matine pachoka. Kama umekuwa impeached, sheria inasema kwamba hautakuwa na uwezo kwa kuwa na public office. Mambo yako imeisha. Wale wana propel hiyo chama wako impeached, wamewekewa vikwazo na sheria na bunge, wako nje. Alafu mtu anaenda huko atafute kura ndio akuje hapa. Sasa atakuwa akiongea na nani na chama yake iko impeached?